Ramogi kawa dhi nyime wadonjo weche mag ohala. Jopur mag niang' e kaunti ma Kisumu kwedo moko kuom chike ma oketi ne jolarolemo e board ma ochung'ne sekta mar sukari. Charles Atiang', ma en jakom mar Riwruog mar jopur niang' mag Kenya Sugarcane Growers Association, olero ni chikego kidek loro ne rawere oko mar telo mar board no. Atiang' bende owacho ni dwaro mar bedo gi somo e rang'iny mar digri en gima dhi nego lek mag jogo madwaro chung'. Wachomo yiero mar Kenya Sugar Board. The Kenya Sugar Board nyocha nodhi round kakao pach jopur e kambi kuonde duto mipure niang'. Kendo wago erokamano ni kochopo tich adek to wadok mondo wayud ripodno. To wageno ni ai ripodno achiel kuom gigo ma ok wagomb mondo wane kanyo en gik mane owachnwa ni kipuro niang' to onge digri. Kidwa tele niang' tikelo digri. Mago jopur nogwe oko mowito kucho. Kendo sirkal nitie kod rekod mawacho ni higa mokadho jopur nopuro niang' mapok nopuro e Kenya mangima. Jok mane puro niang'go jogo ne onge gi digri. Ne gen gi beti gi jembe. Koro wadonjo weche mag tuke nyakwa Ramogi. Ambrose Rachier biro